otemo lero maber. Pogruok mantie ubet sani ok en pogruok mar leadership, en pogruok mar paro, nikech the National Executive Board mana kaka nopondo selero cha otemo manage strike masani. Nitie jopuonj mang'eny maneno ni they betrayed the trust mane jopuonj nigo, they betrayed the resolve mane jopuonj wuok go oko ka giwacho ni gik mane gidwaro to mae thuolo mane onego giyudigo. Jopuonj pondo nolero maber kabisa ni gima chendo ka mogik en career progression guideline. Career progression guideline nitie gik moko ma dowinjore ndalo mane chake ma TSC gimedo kata mana D1 biwinjo kana jopuonj pungu wacho cha D1 nitie D1 1 D1 2 D1 3 kore kidhi e D2 gik moko momedi bang' winjruok. Medical cover miwinjo kiwacho cha, medical cover ni nowachi ni en pesa madhi ba sirikal golo ma chopo nyaka 20 billion. To kisirisiri ginduse mosmos modugo nyaka 11 billion. Matiende ni jopuonj koro ok nyal yudo services mag jesutende magidhiye ma contracted gi sirikal nikech TSC gi sirikal timo gik moko kiling'ling' e bwo mesa kok wang'eyo. Mane momiyo ok wanyal trust going forward, emomiyo winjo promissory notes ka chendo. Ok wanyal trust gima jogi wacho kok ondiki piny ma farm commitment mana japuonj opondo wacho cha ok oketnwa e table. Ok wanyal trust gigi, giwacho ni wayie wabro timo to ka gidok piny to gigologi mos jopuonje mahinyore. Magi gik mane wacho ni ok wachak wadok e area machalo kamano. Sani to wadwaro ni gigi otim. Koro pogruok ok en pogruok mar leadership, en pogruok mag paro. An achiel kuom jok moko mosewacho mowuok oko mowacho ni ok wamor gi National Executive Board marwa gi kaka giterowa. Ok wamor kata matin. We feel being betrayed as teachers. Wanyiso gi yo mano nigo gilu ok gidwa luwo gisibu gipandore mana ni awinjo ka jopuonj okungu wacho kanyo ni union dues no nyalo bedo achiel kuom gik moko ma omiyo no ogol ng'anyo ni. Ato kapar kamano jopuonj ok ti gi union dues. Ng'anyo jopuonj de wuok makata onge gima nomigi kendo ne gichiwore gi teko gi duto te ka giwacho ni pod gidwa ng'anyo mar nyaka chieng' kata bed ni union dues no nitie kata onge. Mano ne resolve mar jopuonj. Omiyo kapar ni National Executive Board ne nyalo keto mane budget margi ka giwacho nikech koro onge pesa wawe wach jopuonj. Magi betrol mowacho magi mdogo ji mowacho ka wadwaro joma nyalo nyono tiendgi piny ma udhi mbele ma wacho ni kata rach kata ber nikech magi to gik mong'eyo kudhi ng'anyo TSC jatim gigi gibedo piny to giwacho ni ere kaka onyalo diyo jogi gigolo jopuonj e union ubedo maonge pesa mondo ugoru piny. Yes, it affects the union, but mano ok onego bed ni tamowa e chopo chikewa kata chopo kuonde mane wadwa dhiye. Nyaka wadhi mbele gi jiwa duto te. Jopuonj ok mor gi weche machalo kamago. Koro weche court ok puonji, court order ok puonji ng'ato. Kapo court order puonjo to kare jopuonj wate dala te wakauru court orders odhi e klas mondo puonj ji. Koro miyo court no to mago gik ma TSC timo pile mwang'iyo go kata doctors joket negi to kotamo gitimo gimoro amora. Court order ok en mar jopuonj kende kata sirikal no ok rit court orders. Housing levy donge nitie court order ma wacho ni en illegal, donge ochoke. Internship ni donge court order nitie ma wacho ni en illegal, donge dhi mbele. Koro miyo court order to konego bed ni pokowa watimo wawacho kaka jopuonj ni kwasiwuok e ndara mwang'anyo mwawacho ni mae gima wanyalo yudo nyaka wadhi mwachop